En tarika prario dueno marabio higamara lufario gi prario kutabicha gino ni odichengi di yorno makare kende sedo gweta ko woke chenro mar injili kalo mabiro ni chenga jumapil kamara mar intira roke chenro ni mar migago ka obrokelo ni weche mawide mesa mag weche manyino odichengi ni makawuono to mokwongo magi weche momiyo pek kawuono. Obila mag kwach kicho mako jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi ka gitude gi timbe njore ka Kalonzo Musyoka to kwedo ng'eko mare. Kazi yetu ni kwenda kupiga kura na kurudisha mheshimiwa rais aendelee na kazi yake. Alikuwa na ile agenda ambayo imetusaidia. Jod bura ma Kenya Kwanza okwedo wach kuom mbulu ka gikone Ruto dhi yombo kaluwore kod tije makare. So these computers will enable you become computer literate. Jalup jatend jotich piny owacho Eliud Owalo chwalo computers 40 ne sikunde sekondar makitamo kod Ramba Eirarieda. Wachigni nya kwa mogo jongi nyalo tudri kodwa enambo mararia deka uchiel no at Ramogi TV KEX marwa at James Opondo Senior bende wanchira chiel ka chiel ko kalembui marwa mar Facebook ka chiel gi YouTube. Machigni nyinga en James Opondo. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka okwedo tend Kenya Kwanza kaluwore gi meko mar jaked ne ratich oganda Boniface Mwangi odhiambo manyoro. Kalonzo koni meko mar Mwangi en okang' ma sirikal temo tiyogo e bwoko ji makwedo yo ma telo masani tayogo piny Kenya. Wacho ni okinde madirom 100 ikre mar kedo ne ratich Mwangi e doho ka giwacho ni ok gibi weyo wachne odhi kamano. Mwangi nyomaki kod okwach kich ka itude kod timbe manyalo makelo njore manyanjore e pacho ka. Lakini 2027 kwa sababu tumesema ni one time, siku itafika Wakenya wataamua. Kwa hivyo wale ambao wanaambia ati Kalonzo ingie kwa serikali, hiyo tumesema Stephen Kalonzo Musyoka ndio presidential candidate 2027 ndio anakuwa rais wa nchi. Wamemshika, wamemkamata Boniface Mwangi tukiwa hapa na serikali ya Ruto. Uvumilivu umeisha. Wanasema enough is enough, but as I say enough is enough, they do not recognize that they are putting this country into serious disrepute internationally. Hii sio mambo ya kawaida. Kwa hivyo mimi naamrisha mawakili wetu, kwani kuna kasafari kadogo, mawakili wetu Jumatatu there will be 100 of them to make sure Boniface Mwangi is out of jail. Jod bura Naivasha Jen Kihara wacho ni ok bibuoge gi okang' mora ma ibiro kawo kaluwore gi chung' mare mar riwruok. Lwedo jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua nowuoyo kod jodak ma Naivasha ko wacho ni chala mar buoge ni ibo make kendo twe ndalo 2 mokalo osebedo kaluwore kod chung' mare kendo ok obi yie. Nowuoyo gi jodak midhiambo manyoro kuma ne oriwe lwedo kod MCA Stanley Karanja kod Alex Mbogwa. Hii serikali ni serikali ambaye ni ya magaidi. Sasa mimi nimeenda kuzika vijana hapa, waliua 3. Murang'a nikaenda kuzika yule ambaye alishutiwa tukiona Boniface Mwangi. Na hapo ndio nilisema, nikauliza rais wangu, can you listen to yourself? Utasemaje askari apige risasi vijana mguu? Kwa maandamano tuliingia katika huu uwanja hapa hivi na hatukujua wale watu ambao walikuwa wanahangaisha biashara zetu. Mheshimiwa Jena akasema ya kwamba hao hawakuwa watu wa Naivasha. Siku ya leo anaambiwa ya kwamba atavurugwa hadi ajue. Tunataka kumwambia wewe Kasongo, wewe Ruto, wewe mwizi, one time. Huyu anakula kila kitu kwa meza. Wakati atamaliza hutajua akiondoka. Alikuweko wakati wa Moi akakula akaondoka. Akakuja wakati wa Kibaki akakula. Akakuja wakati
Kenya Kwanza olero ni yiero ma higa 2027 biro bedo mar adieri kendo ok gibi riwore gi tim moro amora mar kwalo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto. Ka bende gilero ni jatend piny Kenya biro nuoyo telo kaluwore gi tich maber mar dongruok ma osebedo ka otimo. Jaod bura ma Baringo North Joseph Makelap wacho ni riwruok mar jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga en ler ni jatend piny Kenya biro dok e telo chopi higa mar 2027. Jotelogo nowuoyo e romo mar Uzalendo Half Marathon e sub-county ma Eldoret, nyasi manobagi mar choko ne nyithindo mochando omenda kuma ne giwacho ni duol masani mar IBC ok yot mondo kwal ombulu ka gineno. William Ruto alikuwa number 1 on a free and credible election. Raila Odinga alikuwa number 2. Wengine no report. Kama umeona number 1 na number 2 wamekutana, kichwa yako naambia vile nini wewe? Sio ni number 1. So there is no rigging for elections, there is no stealing of anything. Hii ni straightforward number 1. IBC hakuna nafasi, hawana nafasi yoyote ya kuiba kura. That is why it was impossible in 2022. Wale walijaribu kusema kufanya demonstration na commissioners wa IBC, it was impossible. Wacha niseme hivi, katika taifa letu la Kenya, uongozi ile iko ni imara na tunaunga mkono Mheshimiwa Rais mara 100. Na ningependa kusema come 2027 kazi yetu ni kwenda kupiga kura na kurudisha Mheshimiwa Rais aendelee na kazi yake. Alikuwa na ile agenda ambayo imetusaidia. Jatend piny William Ruto yuoro e nyasi mar alam mar sidho Benjamin Kalonzo kaka bisop e nyasi matimore e kanisa AIC Bomani, kaunti ma Machakos. Jatend piny oten kod jotelo mopogore opogore koting'o gavana ma Machakos Ovinya Ndeti, jatend migawo mar Labour Alfred Mutua e kind jotelo mamoko. Onjene kaka alam dhi nyime gi sani. Na mnajua hakuna uongozi ambao hauna ruhusa ya Mungu kuweko. Nataka ni watambue viongozi MCAs ama wabunge wa bunge la county kama wanaweza kusimama mahali walipo. Asanteni sana viongozi, mnaweza keti chini. Nataka pia ni watambue viongozi wetu wa bunge la kitaifa ambao wako hapa. Tafadhali waheshimiwa simameni. Wacha niwataje majina. Huyu anaitwa Vincent Musyoka, mbunge wa kutoka Mwala, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Fabian Kule, mbunge wetu wa Kangundo, mpigeni makofi. Huyu rafiki yangu mbunge wa hapa kwenu Machakos Town, ndugu yangu Caleb Mule, mpigeni makofi. Huyo pale ni mbunge Ecomas Mwengi Mutuse, mbunge wetu wa kutoka kule Kibwezi West, mpigeni makofi. Niko na mama wetu Senator Shengo kutoka kule Kitui, lakini katika Senate letu la Kenya. Niko na mama wetu Agnes Kavindu ambaye ni senator wetu wa hapa Machakos. Niko na huyo muungwana Mheshimiwa Mwalio, mbunge wetu wa Masinga. Niko na mama pale Mutinda ambaye ni senator wetu katika Senate la Kenya. Na niko na dada yangu hapo anaitwa Kaki, yeni makofi, mbunge wetu wa Kitui South. Alafu tuko na gavana wetu, si mnajua huyu mrembo wenu, yeni makofi. Gavana wetu tunashirikiana na yeye katika kazi ya maendeleo ya sehemu hii, na tuko na waziri wangu, waziri ambaye alikuwa gavana wenu wa zamani, Mheshimiwa Alfred Mutua. Hawa pia askofu ndio jeshi yangu ya kusukuma mambo ya
Najua kanisa mnatupanga na uzima wa milele, na tukingojea safari hiyo ya uzima wa milele, na sisi pia tuko na shughuli ya hapa tu ya yetu temporary ya kungojea. Hawa watu wanapongojea kupata uzima wa milele wako na shughuli mingi, wanataka barabara, wanataka stima, wakingojea so na hiyo ndio kazi Mungu pia ametupatia tushughulike nayo. Na mimi nataka niwashukuru hawa viongozi wote kwa ushirika wao, na sote tukifanya kazi kwa pamoja katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Nataka nimpongeze askofu kwa sababu hii ni sherehe yake, and we must not take away the focus from Wabro kwa lunu lipodno kocha kusacheli kisade kobro kulinigo yorno ma uyanga. Jalop jotende jotich pinyo wacho mabende ochunga neno ni chenro mag pinyo wacho ochopokare liudo walo jiwora were kod jopuonjre mondo obed kod dwaro matuta mar ng'eyo lony manyasani kokalo e yor mbui mondo mi obi okonygi e kinde mabiro. Wacho magi e kinde manotelo nyasi mar chiwo kompyuta maromo 40 ne sikunde sekondar ma Kitambo kod sikund sekondar ma Yuoyo Maramba e kar chung'od bura mar Arieda. Chenro mano chwal gi pinyo wacho kokalo ne sikunde go kuom Konza Technopolis e bwo chenro mar jitume program. Walo singo neno ni sikunde go otudi mbui motelo ne yawa Yanga Labs mag kompyuta go. Nyasino no yore gi Commissioner ma County Masaya Nobat Komora, Jalup Commissioner Linda Lusweti gi mamoko. Have been donated by the national government through the Konza Technopolis, which is an agency under the Ministry of ICT. And this Jitume digital program is part and parcel of President Ruto's development agenda. When we came into government, the president decided that one of the ways and means we are going to utilize to empower our youth, more so students, is by way of digital skilling, enabling the young boys and girls to get digital skills and also digital jobs. So these computers will enable you become computer literate. Dr. Kennedy Odede jal manochako riwruok mar Shofco bedo ja Kenya kendo onage mokwongo yudo mich mar United Nation mahiga 2025 nyasi mar rapar mar Nelson Mandela kaluwore gi ngima oganda ma osebedo ka oloko e pacho ka mangima. Nyasi manyobagi New York biro bang' higni 5 kendo en nyasi ma yango kendo miyo ji makelo lokruok e ngima oganda mich kuom tich makare. Odede ne ochako riwruok ma ok mar piny owacho mar Shofco higni mahaw 20 ma okalo ka oselandore kendo konyo ji e counties mahaw 30 e pacho ka mangima. Mandela taught me that strength is not the absence of struggle. It is what we choose to build within that struggle. 20 years ago, as a young man working in a factory for barely $1 a day, I saved 20 cents to buy a soccer ball. That ball was not just for play. It was a tool for organizing, a center around which a community could form. That community became Shining Hope for Communities, Shofco, as we call it. We didn't start with grand plans of any money, but with each other and a shared vision of what Kibera could become. A beacon of light and hope for the world. We cleared garbage. We built schools where girls could learn without fear. We brought clean water to neighborhoods where families once spent an entire day's wages for a single bucket. Pochgi paka ne odede kuom mench machal kamano nyakoro mogo jwang chenro kata riwruok mar Shofco osebedo ka loko ngima oganda e pacho ka ogeno ni mich ma omiye ni
en ranyisi kendo gino makare manyiso ni tich motimo en tich makare. Aka oyie ma dundo kik dhi mabor nikech pod gone gi weche mathoth. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Duto teka unusi gi wachno. Tono ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Pata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811*343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Jopuonjre sikul Mathika School for the Blind nobago nyasi mar wer kama ne ginyiso e mich magi e kinde mane giketo ganda ng'eyo matut e wi jopuonjre mamuofni manie pacho kama ngima e nyasi mano bagi Eugene Park e apaya Magatundu mano ywayo ganda modhuro. Jopuonj kata japuonj maduong' mar skulno Dr. Julia Keitano wacho ni nitiere dwaro mondo mi oganda ochwal kony ne jopuonjre go kokalo kuom chiwo negi otese mag somo ma itiyogo gi jopuonjre ma onge nyalo mar neno, ka bende ne okwayo piny owacho mondo kony loso lwasi makare ne jopuonjre go. Director mar riwruog jogo ma onge kod nyalo mar neno Samson Wawero opuoyo chenro makamano mowacho ni biro duoko chien akwede ma osebedo ne jogo ma onge kod nyalo mar neno. They can sing, and we have so many artists, some or whatever they are called, from our school. The ones who are there some years back. So we decided even these young ones, let them know that they can do it. Let us bring them out of our school, not only in the national music festivals, but also to the community. Let the community also feel them. Out of every learner that, or out of every class that leaves Thika High School for the Blind, over 50% is able to get places in universities and colleges. Then the remaining 30, they go home with no follow-up, and we don't document their transition. So music is one of the ways that we use to see how we can transition more people to livelihoods and gainful income activities. What we're asking is a conversation between the Kenya Society for the Blind, private sector such as ourselves,
and the employers on how best can we break the barriers to job creation for the visually impaired. Now, today's concert was to educate the public who attended about the need to look at the cost of education for a visually impaired person. Luoro e kind jogo ma odak kod kute mag ayaki pod miyo moko kuomgi ok muonyi yath maduoko teko mag kute mag ayaki piny mong'ere kaka ARVs, gino mamiyo jogo ma odak kod kute mag ayaki pod nyalo keyo kutegi. Kata kamano, lony mokel mar sindan michuoyo diriyo higa mar geng'o kutegi bende nyalo kelo lokruok maduong' e kedo gi kute mag ayaki. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. Maro mojo Kenya milioni 1.4 odak kod kutego mag ayaki. Ka kuom kwanne, maro matamala 2.2 gin joma chuo, to atamala 4.5 gin joma mine. Okenge oseketi kendo imedo keto mar landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae. E higa mar 2011, piny Kenya ne osidho chenro maneno ni oganda modak kod kutego mag ayaki omuonyo yath makare, kendo tika ikweda kaachiel kod luoro ne jogo modak kod kute mag ayaki. Mae nobiro kod nonro mane otim e kind higa mag 2007 nyaka 2016 mane oyango ni ng'at modak kod kute mag ayaki to muonyo yath makare chopo kama koro teko mag kute koro dok piny kendo ok onyal keyo kutegi. Mae dendo kaka U2U, mabendo ng'ere kaka undetected equals untransmittable. Yoni makedo kod landruok mag kutego mag ayaki pod kale ohinga mathoth nikech luoro kod akweda ni jogo modak kod kutego mag ayaki. Moko kuom jogo modak kod kutego mag ayaki pod ok muony yath makare nikech luoro kaachiel kod akweda. Mae osemiyo moko kuom jogo modak kod kutego mag ayaki piny owacho orwego moko mago mag piny owacho obiro kod yore mopogore opogore maneno ni jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki ok obedo kod luoro kendo gimuonyo yath e yono madwarore. Chenro mar keto jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki e grube mar ji 10 kendo achiel kuomgi omonegi yath ma idendo ka community ART group madhi nyime e sub-county mandhiwe kaunti ma Homa Bay osekonyo e kedo kod luoro kaachiel kod akweda ne jogo eko modak kod kutego mag ayaki. Nitiere nyamrerwa ma omo yath to kendo achiel kuomgi ma osebedo ni en osebedo motegno kaluwore gi weche mipuonjo osiptal embo koro jawre ratiro no nyalo dhi mondo otim ang'o odhi omne jowadgi yath mokelnegi. To kendo gikeno secret makata ng'ama ni machielo manoko moke ni e weche giendi orito mok ng'ato ok ding'e ni gima kama indi timore machalo kama. To gino osemiyo joma ng'eny sana koro sani wawacho ji 30 mosekony e weche giendi kendo gi ngima gi ber kabisa. Jena Nyango, men nyamrerwa e gwego mag Ndhiwa mane wuok ndro mane okelo kamoro achiel jolony e wechego mag thieth, jofwambo kod oganda mopogore opogore. Romo manolosi kod riwruokno ma otisi kaka Media for Environment, Science, Health and Agriculture kata MESHA, ka otero riwruokno mar International Research Center kata IDRC, wach ni chenro ni osekonyogi e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e gwengego. Ka gibedo to ng'ato achiel nyalo dhi e klinik to jomoko dong'. Koro imiyo jogo ng'ato achiel modhino imiyo yedhe ji 10 kendo ikelo negi. Ae bas jomoko be ne nitiere mane nigi luoro mar dhi riede bench. Ka ging'e ka jang jomoko nenogi to dhi kuodhogi oko ni gin gi tuono. Anyangwa ni bang' kosium yedhego mag landruok mag kutego mag ayaki ne jogo eko ma odak kod kutego mag ayaki e grubegi. Gima koro gitimo maduong' kaka nyamrerwa en luwogi nyaka kuonde ma gidake mar ng'iyo ne gimuonyogi makare. Kosedhi abiro dhi ng'iyo ni bende omuonyo yedhegi maber. Bende yedhegi otiyo godo koso seche moko oweyogi. Ka yudo ka ng'ato moro weyo mabedo defaulter ta ore achaka wuoyo kode aori osiptal. Alice Michael, menja chiw thieth e sub-county Ndhiwa, wacho ni ka okalo kuom chenroni mar keto joma odak kod kutego mag ayaki e grube kendo achiel kuomgi koro omnegi yedhe osemiyo kwan jogo bende koro weyo mok muony yath osedok piny e gwengego. Osepim no yudni gokimi to pod odhi dala obeda beda ok odwa kata yawre ratiro ni en gi tuoni ma nyaka ng'ine ni koro to rumo te gino pod nitie kendo gino pod inyowa kabisa made wanyalo yudo yo minyal tieke godo stigma pod nitie. Lipot mogol kod bad migawo mag landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae mong'ere kaka the National Syndemic and Disease Control Council yangono gad mathoth ma odak kod kutego mag ayaki
pod teko ma kutegi koro pok odok piny kaka dwarore ma idendo kaka viral suppression. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kamano jo Juma kowuok e kaunti ma Migori. Ka wadhi nyime ni wakilo ni sigand Sami Ongonga Wamuri wuod Seme ma okawo nyadhi mar twech kaka mare kendo odago ngima mar kinde duto rwako kit twech mana molos kod jolony moloso twech rang'iny mamalo ma dho ngere luongo ni designers. Simfros Okinda nolimo Sami e kar dak mare ma Kibra, Nairobi kendo twak kode. Simpros maendi en suit miluongo ni Valentino. Valentino. Yes, ma brand ma Sami iluonge ki in gi energy moro be motegno. Mae jomoko luonge ni Moshino kaka jo-Congo. Giluongo ni Moshino. Mano kaka ginyalo luonge. Yuji Yamatia Yamamoto. Ogudu ni ema koro ene benchmark manyiso ni gima timoni. Jomonge gima timoni konena gi lebo ma signature ni. Ang'eyo ni wuoro ni kawan kanye, to ere kaka ne wachopo ka. Adwa ne duoki chien matin. Wuoth machiel kachiel tero wa nyaka e kar dak ma Kibra. Donjo wa od ni goyo wa gi buok. Shirt ni iluonge ni Versace, ok ni Versace. Iluonge ni Versace. Okay. Yes. Maendi Italian designer manodak Miami, Florida. To non chwade gi bunde 1995. Ni love triangle. Nafas mora mora mayudore od ni opong' kod gige twech kowuok kuom lewni, ogute, okwajo, wuoche, misip, winyni kit rwakruok mora mora kara kit twech duto yudore ka. Ok en gige twech ma wang'iyogo pile nyakora Mogi. Maendi iluongo ni Roberto Cavalli. To wuoche ma nyisi cha en Norby Cavalli. Yes, Norby Cavalli wuoche. Koro designer nitiere mopogore. To kaponi winjo ni ma Cavalli to maendi bende Cavalli. Gin wede. Magi chalo wete. Mwandugi gin molos e rang'iny mamalo kod jolony mawuok e pinje jowagunda ma dho ngere dendo ni designers. Law kaponi idwa nyiso ji ni lawno en law ma adier ma owuok e kambi ma law owuok e law maler ma kirwako e dendi. To sami miyo wang'i tiwinjo mit law. Twech mwagoni. Iwacho ni law iwinjo mitne. Iwinjo mitne kimiyo wang'i kirwako gima legit, gima en gima dier. Koro ji jomong'eyo bro neno gima ketoni. Iwinjo tag molier bro neno ni tag ni. Iwinjo law ni en law ma legit koso en law ma ng'ato molos River Road ka. Ma kaponi onge chakre 85 gi 100 to kidikete dendi. Ma iluongo ni Giorgio Armani. To en gimoro ma kirwako kata wang'i kama en dax ma kirwako e wang'i to goli be kaka nyarodiero. Ineno mayom. Anene. Yes, ineno mayom. To gin gik ma legit ma kata chwad piny to ok tore. En gimotegno. Shades ma in go ka. Yes. Kid Bay chakore adi. Yes. To ma beche ng'eny ahinya. Isetiyo gi pesa di nyiewo shades. Ma to kawuondi kionge 30,000 madhi koda beach en mbele kacha kionge go to kirwake. Ok dirwake wang'i. Ma en od Sami Wamuri, jomoko luonge ni Sapi, kaluwore kod kit ng'iyo mare mar rwakruok mar lewni ma nengogi ong'awre. Tok seto kendo gombo kit twech ma koro rwako odni mokete diere, wabedo piny ne twak mar ng'eyo matut kit rwakruok mar Sami kod kaka nochako bedo kod ng'iyo makama. Sapi ni en ang'o to nowuok kanye? En rwakruok ma ne jo French mano colonize Congo. The Francophone colonizers wasunge gi ne bironga gi lewni to rwakore to sungore ne jorotenge ka gino ukiae to kane gisungore ne jorotenge mane gi colonize gine yani West Africa, mostly West African countries. To jogi neno ka gitimore to ndalogo jarateng onge law, jarateng nen pien more miketo mbele ni to kendo chaketo chien e tokika. Koro jogi bange ka koro mtumbo chako biro to mtumba gi ne elep joka. Koro ng'ama onge goni ng'ama onge nyaloni ochako yiero mtumbani. Jo Francophone gi, jo Congo Brazzaville, jo Cameroon, jo Senegal, jo Ivory Coast
jo Congo Kinshasa. Koro akanyo jorotenge koro ochako rwakore kamano. Koro West Africans to pod timo sungruok go, gisungore ne wasunge sani. Sami nochako twech chon kapod okidoro. Gimomiyo ne sape di kora chaki kamne adonge gi babana. Notiyo ne Mwindi. To nwadak kodi kamoro achiel. Ne dala maduong' mansionette moting'o rumba boro. To wan koro ne wan e quarters. Nyithi wainde rwakore mamit. Sama watugo kaka nyithindo. To sama koro chopo sa rwakruok cha, an arwakora kaka nyathi jatich. To gin to girwakore kaka nyathi tajiri mar babawa. Koro chieng' moro ne awuok piny tadhi anyiso wuon nyithindogo ni yawa. Aber rwaka kaka irwako nyithindigi. Mwindi nonokona ni an ok an babani echa. Gino nomoro Isami kendo nosingore ni obende chieng' moro nyaka to nogo twech. Wuoche nonyiewe higni mag 90. Mano emano yawone rangach mar twech. Higni buora bang'e, mae kido makoro Sami odake kendo ng'ere go. Bedo ni magi mwandu manengo gi koch, Sami oikore dhi okang' mora mora mar tieko riyo mar nyiewo kit twech modonjo. Kikuwe ni sape rwakore ni sape nigi pesa. Sape ng'ama thagore marach. Moko be dhinga moko lokore jokuoge. Jokungo mang'eny nitie jela. Ka nyathina mancha mathin onge, nyathi ma koran godo matin ni. An anyalo save pesa ta yie nindo kata kech, kata wiga dek nitiere kaka chiemo ta ichamo gi mathin kabisa. Ineno gine impression mi chiwo ni. Achiwo ne an awuon ahero gima timo ni, to impression ni jijaji mopogore ogoka. Kata kapo na dhi e public place kaka koro club, e lounge, nitiere ji manyaka binga ira manyaka anyiew ne gimoro. Kata mana winjruok makare kinde kod osiepe nolokore. Relationship wise gini endi chendo. Nikech kiparo ni nyako bira otka. Nitie lepa moko ka moko adwa ni kata nyako mul, kata mino tok mul. Samoro boketo pasto wango, to lawno kama dhi yude kendo onge. Rwakruok ma sape en warwako gik ma unique. Maka neno godo ng'ato elewni moko mwinjo kana choko to adonate go. Kata mana ka approach nyako modhi e social media handle na, to ng'iyo pichni go, to ng'iyo ka ng'eny gi nyalo wacho ni samora kwelo, nikech moro be nosenyisa. Sami lero ni kata obedo ni ne osetemo matek mar keto anyuola mare kama ber, samoro winjruok tamore e kindgi bende. Ane ma at least anyuola na sani wacho kisungu nikech an. Ji osomo matin, ok nosoma ahinya, kata kapo ni gisoma ahinya to gisoma ahinya nikech an. Ma in relation to my family, uncomfortable. Gima timo ni gino o isolate kata gi some family members. Ok walimre, ok gilima. Abe nachako na limo ikorido ka samoro ilimo ji to jok limi kora bende. Ne wadwaro ng'eyo ni to en chenro machalo nade ma Sami ni godo gi mwandu negi. I would love one day mondo abed gi museum na. Koro gik marwako gin gik ma legit to meet. O gin gik ma en law kaponi mako mato korido ka en gima it's a very interesting thing. Will ok anyandiko nikech sapen ng'ama koro aweyo legacy. To ka we legacy kata chieng' mathono gigi kete lel kacha mondo ng'ama jachan madala cha nikech bi ka Nairobi ka idhi ka seme jachan ma pokorwake law kata ilani ikwanyo matimiye to yani jogo bro ng'eya kata ka koro aonge ka koro ng'ato ka osatini orwako to ng'ato zoom ne to kon bwana bingis satimi rwako ni kitwech makama koro miyo Sami mabende koro gi thuolo ni ung'eyo gimomiyo iluongo ni sape tije kendo sebedo ka idhiale e pinje jowagunda nikech okenge mosegoyo e dak e kit ngima makamano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Sigana mar Samino en sigana ma meta duonya koro mogo juang katieke anyalo wacho ni nalingala biako na sale matine ni kata an be aero gik ma bechgi ni malo
Weche mag tuke ni timu kapu mar Kisumu Lakeside norodho tim mar Kenyatta Oryx points 55 kuom 43. E tuke mag kapu lig maduong' mar Wakeni tim mar Lakeside nokawo loch e kwota mokwongo, loch mar points 10 kuom 8 kendo nyiso dwaro margi mar kawo loch e tugono. E kwota mar ariyo Lakeside no nuro Kenyatta Oryx points 20 kuom 15. Tok jotugo wuok e yueyo kendo donjo e kwota mar adek Kenyatta Oryx notemo duogo e tugo, kata kamano Lakeside nokawo loch mar points 12 kuom 11. Kwota mogik nobedo mayot ne jirende mawuok Kisumu bang' kawo loch mar points 13 kuom 9.